and less than 3 kilometers from the town. Idi Meru and less than 4 kilometers from the town. Idi Garissa and less than 2 kilometers from the town. Idi Wajir actually in a town. Idi Marsabit. Koro ina ka wan push gi mambur to jomoko kano kelo gi machiegni. Biro bedo advantage na ka yore koro dhi kanyo gi stima. To biro kawo time mondo ji ong'e nang'o mabedo produce there. Kech cost of production will include nyaka cost of transportation. To magi osetimore. Dang' ok wa blame jowa mano osetimo magi. Gima watim koro sani, wan kaka national government wasewuoyo gi Kenya Power. Mondo kamoro amora mitime production, rate odok otima odok piny. Wawuoyo gi jo Ministry of Works mondo giket access roads. Nitie kuonde moko ma ji biro bedo ka produce toxic material. Ma koro jonema be nyaka bed ka, sewer line be nyaka bed ka. Tido ka mondo county invest in magi be ok yot. So still this is the first mamiyo gi 250 million. But gibidi gi gik ma gi produce. Koro wakoni wabro mana ng'iyo ng'ato gi gima otimo. Koro kitimo maber to koro wa prioritize. Kech priority ne mano mamiyo joma nokwongo 14 ka. Ya isechako gi pesa ni koro kaka dang' wawi ok tek ok yot. Koro chuno nyaka wami pesa. Right now CAPS igere 34 counties. Not 47, 34 counties. 34 counties. Yeah, 34 counties. To 34 counties no prioritize 14 mokwongo. To kaka no prioritize gi wang'eyo chiegni gi stima marom nade. Au chiegni gi pi marom nade. To bende gisekawo pesa gi magigolo magitimo go gimoro. A good example en Kwale. Kwale mar gibor ma kia barabara kidhi kumokete 15 kilometers of rough road. But kidhi kanyo tiro ka gi spend more than 200 million to the national government. Itime na. Nakimege. Nyakwa dhi mochono mwadhi gi president. Muamedo gi pesa. The priority, iwacho ni 14 counties manu prioritize. Dibe ni gwenge makalube ne nitiere achiel kuomgi. Migori. Migori ne nitie kech Migori from the word go. There's a time managin number 1 a country ka. Ne gikungo golo pesa ne kata national government. Mondo gichago gedo. Maro mabe mowacho ni gisegolo ni 62 million cha. To wan wasemiyo gi 250. Mane momiyo kaka dang' wa prioritize gi next phase. Koro bedo matek nyaka gimed million 180 gi wiye ni. Magi tieki. To kaka mano director kata mnaka pokwa dhi wawinja na gima Oganda county ma Migori bende wacho. Kwacho ni kaka piny wacho ko kadhi migawo mochung' weche mag kembe kod ohala. Na iwacho ni KAIPS, iwacho ni dago ohala gere counties 34. Counties mamoko 13 gi. To ne ochano nang'o nikech